Erokamano ahinya Cleophas. Koro kake sani oula timore, koro kake jo Kenya Met be osebedo kamiyowa information ni koth biro mang'eny. Koro kidak kuma oula nitie to koro onego iwuog idhi kumoro. To waseneno ni kuondegi onge gimoselosi nikech mondo iwuog idhi kumoro dwaro ni mondo ibed kata gi ot moro, ibed gi kuonde minyalo tede. Kata sani jok mowuok auka odhi e skul moro machiegni kodgi. Waneno ka nyithindo nonego bed no yaw skul kawuono. Kata kopo ni serikal owacho ni koro giloko chieng' miyaw skul onego bed tarik 6 to oula ni pod nitie, jogi biro dhi kanye. To samoro kata kang'iyo kata kaka ji odak e classroom kanyo iyudo ni gionge mattress maber, gionge gi kuonde ma ginya tede malong'o. Iyudo ka jomoko nigi tuoche kata mar diabetes gine giendi. Iyudo ka mine moko be nitiere kanyo mayach, nitiere nyithindo matindo. Iyudo kata ni kata mana classroom ma gidhieno ema ogine ok en suitable mar ngine mondo community odhiye. Koro kwacho ni ji odhiye higher grounds gi mana kaka iwachono en mar ng'a to be en kata gi ute ma ji nyalo bede. Koro iyudo ni ok waikore. To nitie pinje moko ma pile ahero ga wacho ga mana kuonde moko machalo ga kata mana Bangladesh ma ging'eyo ga ni gin kaka gin piny weche mek oula gi timore ne ige ka ige. Iyudo ka jogi osepangore kabisa ma gin kata gi gik moko ma kineno ka yiende mochung' straight ma kineno ka pi ochopo kumoro tigolo ji ni ji ochak wuok. Kidhi e skunde inyalo bedo gi skul tibedo gi classrooms moko for rescuing the community ma kata ka gidhi kuno to nitie kaka gitedo, kaka ginindo, kaka gitimatima. To gima timore gi sirkal osebedo katimo gik mang'eny ahinya. Wan gi meni iluongo nang'o, wan gi kalatese mang'eny molos monego bed ni gidil gi weche mek lokruok mar lwasi. Koro iyudo ni kaka Kenya kaka en piny kama en ma en gi this climate change policy documents okang' mamalo ma almost oloyo piny moro amora e Africa ka. Iyudo ka Kenya ka nigi National Drought Management Authority. Iyudo ka wan gi kata institution onego bed ni deal gi gigo. Kata sani be kencha iyudo ni county ka county nigi climate change unit onego bed ni tiyo gi weche mek oula gi weche mek oro giendi. To kiyudo information ma osebedo ka yudo wasebedo ka gine weche mek climate information giendi wasebedo ka wamiyo gi jopur kata wamiyo jolup rech kata wamiyo gi jok ma pidho jamni kaka pastoralist. Nikech chon ka nineno ga kaka nigolo ga weather niwinjo ga ka ng'ato en mana gi kede moro to siemo ni ka koth dhi chwe kawuono, ka koth ok dhi chwe, ka kendo gino mabedo. Koro iyudo ni kata mana Kenya Met sani gise devolve ma gin nyaka counties. Koro ka gine counties kama to gimiyo ga ka koth biro mang'eny to winjo ka giwuoyo gi jopur to ginyiso ni sani koth dhi bedo mang'eny. Koro sani unyalo puro. Kaka nitie kumoro nadhi e Nyakach ndalo moko, Nyakach apani ma kanye kumiya Nyakach gin ga mana gi one season mana magi puro ga March, April, May, dwe mar 3, 4 and 5. Koro kana dhi kata iyudo ka nitiere NGO moro mane tiyo gi jopur. Koro nyiso gi ni sani udhi bedo gi koth mar OND October, November, December ma koth mar dwe 10, 11 and 12. Koro pidhuru bel. To jogo penjo ni wan nyaka ne wachak dak ka pok no pidho ga bel e seche makama. Bebo chiek adier. Nyiso gi ni pidhuru pidha mondo ne an ka dhi chiek. Ma jogi no pidho bel e seche mar October, November, December ni. Ma bel no chiek kabisa. Koro ma ineno kaka ka gigolo information ka Kenya Met ma gikelo ne jogi ma iyudo ka jopur tiyo godo. Tido ni NGO ni kobiro to okelo very strong iluongo nang'o extension. Tido ni sani extension wa is failing. Koro iyudo ni kare